Erokamano. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga ochugo komiti madhi tayo chenro mag neno ni oketie tim winjruok manobede kind ODM gi UDA kod ripod NADCO. Komitino motelne gi Agnes Zani kaka jakom mare ni kod jokanyo mamoko kaka janon weche siasa e kuonde mbui ne Gabriel Oguda, Fatma Ibrahim, jalonye riekni mag siasa kod telo ni Kevin Kiarie kod jalonye weche mag telo miloni Javas Bigambo. Apudno ni kod ting' mar neno ni oketie tim agenda mag winjruok makamano kaka ne oketie tim ripod NADCO, jiwo kenge mag loch gwenge kod thiro timbe marocho ratich oganda, jiwo kenge mag fuong'o pek mar ngima mosebedo kadhi to gi gope bende monuro Kenya e kind mamoko. Romo margi mokwongo dhi bedo tarik 18 dweni ka ripot gibiro bedo ka gipedho ne jotelo ariyogo bang' dweche ariyo ka dweche ariyo. Kwaka ni jatend piny Kenya William Ruto dok ne tudruok e kind Kenya kod China e thuolo ni maod bura ma Amerika koro dwaro ni